Gikone ogai mar jamin buche ODPP ochwalo nyinge mag ji auchiel ma odonjnegi kod ketho mag nek Albert Ojwang kawuono e doho ma Kibra ywaruok obede kind okinde mag sirikal kod mago mochung'ne jogo ma omaknegi burano. Ewi gimomiyo tim aruya chenro mar chwalo achijego e doho mondo mi oyie kata dagi ketho ka okinde mag gi to pok nomi ler. Cynthia Onyango ntiere kod ler mathoth. We have forwarded a file to DPP to charge some people, some police officers and civilians, but it's not the end of the case. We still are following more leads and more investigations before we can say we have now officially closed that file. Eweche mag jakom mar duol marango tije obila pachoka IPOA, kinde machuok kende kapok ogai mar jamin buche ODPP chiwo nyinge auchiel mar jogo ma odonjnegi kod ketho ewi nek rawera Albert Ojwang. Nyinge mag jogo ma ochwal mondo donjnegi tingo obila adek kod jopiny adek, ka obila tingo OCS mar Tesendo Obila ma Central, Samson Kiprotich Talam, James Mukhwana, kaachiel kod Peter Kimani ma bende ong'ere gi nying mar Oledhi ni Kim. Jopiny utingo John Ngige Gitau ma bende ong'ere gi nying mar Oledhi ni Kinara, Gin Amito Wabwao ma bende ong'ere ni Gilbis, kaachiel kod Brian Mwaniki Njue. Matin ne seche 4 bang'e, doho ma Kibra olokore kar nyiso lony kod ng'eyo mar chik bang' okinde mag sirikal kod mago mag jogo ma omaknegi bura keto ywaruok e lela e nyim jang'ad bura Irene Kavetsa ma okinde mag jogo ma omaknegi bura wacho ni sirikal oliwre chopo jogi e doho ma ok omiyogi ler moro amora. They were picked 15 minutes ago from their police stations without the state informing the advocates that they are being brought to take plea for murder. And they're not blinking. Sitting here knows about their advocates and knows the contacts. They cannot pretend today not to know. Ywaruok ma ochuo chieng' kuom kinde maromo dakika 30 ewi ler mar chike matayo kaka ichopo ng'ato e doho okelo doho golo chik mar chwalo winjo bura ni nyime nyaka odiochieng' makiny bang' fwenyore ni moko kuom achije ma ochopi e doho ne onge kod okinde. Hold on. Did you hear him? He said he wants an advocate from the Only state. one. Only one. The other one said he has an advocate called Kinuthia, and I said, in the unlikely event that Kinuthia is not here tomorrow, we will have an advocate on standby. But this court is very patient. It can wait. It can wait until they get funds to engage. Very well. We will adjourn. You need 2 weeks to get advocates. We will adjourn for 2 weeks. Stand up, the two of you. You will agree. In fact, you need to agree with the state. Do you want the plea to be taken first, or do you want mental assessment to be taken? We'll talk. Yeah. Kata kamano, okinde mag jogo ma omaknegi bura to owuok e burano ka oramo ngang' ni sirikal oroyo chopo achijegi e doho mondo kwe liet mar ng'anyo mar rowere mag Gen Z ma ogen timore chieng' tich adek juma manyien mageto keto rapar ne rowere mag Gen Z kod sundo timbe mag thoe ma wuok e lwet obila. We know very well Gen Zs are going for demonstrations on the 25th of Wednesday. The hurry is to placate the Gen Z. But don't worry, we have already taken 6 people to court. We will defend these people not to be used for political reasons to stop the Gen Z demonstrations. Okinde maganyola Albert Ojwang korka korgi to yango yie margi ni ratiro ewi nek Albert Ojwang biro yudore. Nonro owacho ni chich maduong' ni kuomgi ni gin mane gitimo timni. Kuom mano kiny ne waduog ka ne somnegi kethogo, gibiro yie kata gibiro dagi, ibiro winj burano nyaka chieng' orum mondo adieri oyudre. Ema mobed mogi kendo wadhi tiyo kako kinde mar familia. Mo make sure ni jokara chuonya, jokako kwanyo oyudo justice. Burani igeno dhi nyime odiochieng' makiny saa 4 mar okinyi e doho ma Kibra, kinde ma igeno ni achije biro yie kata dagi ketho ma odonjnegigo. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Chenro matimo bero mar yango gima nyocha okelo tho mar jalupo moro ma jahigni 35 ma report ne owuok ni ne odere